ma kok pono kitime king'iyo kata mana pend chike wa 125 ni kamiti moro mar parliament nyalo luongi saa moro amora mondo mi account e weche mag pesa mag japiny. Koro miyo governors onge any excuse mar weyo biro committee ka gin gi issues gi ng'ata ng'ata to ging'eyo kuma gidhiye e migepe manyisigo eko mag sirikal manyalo dil gi jogo eko. To bende kapok awinjo pach Mark Matunga bende kotenore kod okenge gi duto te. Bende nitiere seyo ni senators bende osebedo ka yule tije magi. Seyo bende nitiere ngero mana joluongo ogoyo ni iseo gweno tiseo gwang'. Seyo bende nitiere ni governors gi senators duto te un bende mibadhi ukwako to naneno ka e listi ma bende od bura mar senate nogolo. Wacho ni CPAC list of shame counties 11 governors 11 ma bende iseyo ni ok osebedo ka chopo e nyim od bura mar senate mano mar mondo mirang kaka itiyo kod omenda. Achiel kuom gi en governor mar e county mano ma Migori Ochila Yako. Wach ma kamano diwachango to kang'iyo gwenge magwa makaluo bende nitiere Gladys Wanga e county ma Migori, Professor Nyang' Nyong'o e county ma Kisumo e kind governors 11 ma bende CPAC seyo ni magi listi ma governors ma bende kosebedo ka chopo e nyimgi kaka dwarore. Mano adieri ma kare kabisa nikech governors gi eki giwacho ni dipono ni wan wagwandre kodgi to gimana wacho en ni ka report mag Auditor General owuok nyaka governor bi ma explain gima nitiere gigo eko nikech koko biro to wakawo report go eko kaka gibiro irwa kaka senators to report go eko anyisi Sharon gin gi gigo eko ma tek sawa madwaro mondo mi onon. Taneno ka samoro governors mamoko kata mara osewacho ni samoro senators ok nyal ng'eyo projects matimore e kor gwenge nikech maybe gin Nairobi kucho chonde ma gisike ma kanyo be manyaka obede nikech ka ok obedo Nairobi to onge kaka depes bi e county. Chieng' wuok tich nyaka tich abich watemo gore mondo pes obi e county. Moko be wacho ni maybe wan e ndeke wan kala paple moringo go koro miyo ok watimo oversight magwa. Jopiny onego beng'e ni ya ripode mwang'iyo kaka senators ok gin gik ma senators emogolo, gin gigo eko ma Auditor General emogolo. To auditor ok en ng'ama ringo gi kalapapla kodhi ng'iyo projects go. Auditor biro gi tiende nyaka e projects ma kor gwenge wa ma ging'i kaka gin kar rombgi to ging'iyo pesa motigo e projects go eko kasto giwacho ni pesa olal kata pesa ok olal. Kata ka endi no ket siling milion 5 to project mwaneno ka endi en project molos gi siling milion 1. Wan ka gisetimo report no endo to gimiyowa ni ka endi mibadhi moro nitie senators koro nonuru mibadhi ni endi kaber to ndik ne EACC ma gin jo anti corruption kata ndik ne jo DCI kata ndik ne ODPP. Dwani japiny ong'e ni ya e higni 3 mokalo gi kite wasebedo kwang'iyo ripode gi kiduto kendo wasebedo kwandiko ne EACC kata ma Migori komiti mara kaachiel gi an kaka jalup jakom mar komiti no weche mang'eny mosewuok Migori ma tamre gi nono ma asendiko ne EACC mang'eny mondo mi onon weche gi. To samoro EACC gi eki to gi DCI gi maybe gin bende samoro jogi ki compromise gi emomiyo ok ging'i gigi. Emomiyo ko chakre kawuono gima wadhi timo en ni governors mamoko bi e komiti gi wadhi kawo ripode gi eki kendo wadhi nono gi kuma wayudo ka mibadhi nitie ok en gwandruok gi ng'ato, en tiyo ma professional. Wabo kawo ndiko to wabo ndiko ne EACC, kwasendiko ne EACC to wabro copy ODPP to copy DCI to nikech wasebedo kwandiko barupe to ok kawo patik chakre kawuono kaka Eddie Okech barua moro mandiko ne jogo eko wabro bedo kwa copy media to wa copy jopiny bende ke chiko yienwa ke japiny mondiko watije gi eki wate to pesa mag governors gi ketho gin pesa mag jopiny. Wabro bedo kwa ndiko ne jogo eko te to wandiko CC jopiny ma Migori County, CC jopiny ma Kisumu nikech giwacho ni maybe senators ok titijgi to kwa timo mwaoro EACC nikech wan ok watim oversight e diel. An kaka Eddie Okech ok agwandra gi ng'ato nadhi kode personal nadwa dhi liel adhi gwandra gi ng'ane liel atimo tija e Senate to ka gidwa dhi personal ni koro gida mondo gi blackmail senators to gima wadhi timo en niya chakre kawuono
barua mwa mondiko ne EACC mibadhi gi eki Sharon wabo kaogi to wabo ketogi e public mondo copy the public mondo the public onene ya ere ngama wacha bi kata miriambo nikech wan okwa dhi gimiluongo ni witch hunting ni wadhi manyo makosa ne ng'ato watiyo gi ripode momiwa kata samino kama ntiere ni endi Sharon antiere achiel kuom offices maga gima atimo kawuono te adhi through report maga mag county king'iyo ka endi ma endi report ma Migori County e gimiluongo ni Floka nyicha miyo Migori County 400 million mo Migori County to Floka en program no endo ma king'iyo tiyudo ka itime gi National Treasury kaachiel gi county koro yudo ka samona National Treasury otimo tije maler kendo timo programs mage mabeyo e Floka go eko to king'iyo gima timore e Migori County tiyudo ka sama koro osekel wach mag BQs midhi loso gimoro to governor gi jogene kao pesa mosekel go eko to gitimo gimiluongo ni tender variation tiende gitimo adjustment kama onego bed ni itimo gimoro gi siling milion 2 idwa time gi milion 5 adwa miyi kata mana example without being petty kata king'iyo kaendi maendi report mar response ma king'iyo tanya tang'oni ni report ni ok en report mowuok kuoma report ni en report mowuok kuom jo Migori County ing'iyo kata kaka clerk noyude gi jo auditor noyude maber ma clerk receive en ma Migori County to king'iyo gik mantiere iye to de tam wang'i nono king'iyo line ma kaendi ta obne japiny nyalo neno iyudo ka endi ondik ni nitie project miluongo ni drilling and recruitment of solar powered borehole at Lela Primary in Wasweta 2. Wasweta 2 ni endi nitiere kamoro miluongo ni Suna West. Inoko tika endi gi 7.9 million. Manyiso ni otiyo gi almost 8 million e project ni endi. Koro ka auditor general penjo nyisi ni ya miwa evidence magi motimno endo mondo wambo wane. Kibiro koni endi tibodo ka evidence no endo gol maber kabisa ma evidence no king'iyo tiyudo ka e picha no endo king'iyo ka ata mondo jopiny one mondo kik wach ni status gwandore ma endi en Lela Primary borehole kemba molosi to ma endi e project ma otim king'iyo ka endi Sharon kata madala ni se kunyo pi mise timo program mag kunyo pi gimineno kani okao Migori County 8 million maneno ngon tender variation tiende ni ya ngato wuok ka endi odotimo project ma 2.5 million to ndiko no tie gi 8 million odo chamo million modong e wiego eko te madhi million million a bit gi nus koro mae tich mwatimo ka senators ng'iyo ripode mokelnwa gi auditor general to kwaseng'iyo ripode go eko te to wang'iyo ni okwangi kana ni project dhi kende wang'iyo ni ka project dhi mbele be en pesa maromre gi project madhi mbele no mondo mi pesa japiny kik lal to kuma mibadhi nitie kaka ne okolo ma mibadhi nitiere ni andiko barua ne EACC mondo EACC odhi non olu kaka ndiko kuma ng'ato kawe pesa mokwalo to ng'ano endo gikaw ne patik koro gimwafwenyo ni EACC okaw patik gi eki maybe nitiere kuma mibadhi modonje gi EACC koro kadhi mbele wadhi kaw ripode gi eki duto to wandiko ne EACC DCI gi ODPP kasto wakopi japiny mondo japiny bo ne ni yawa be nitie kuma seneta dondore gi ng'ato koso gigi eki gin gik madier. Erokamano ahinya Hakendi Matunga kuom mago duto te diwache ang'o nikech koro kinjo ka seneta Eddie wacho ni gin giwegi gitiyo koda ripode ma bende imiyogi tadiera makende gin ripode ma bende ojatim koda apise mopogore opogore auditor general kin mamoko.